olewre na mane wi pi. Kwa chiyo dwaro ka dhok odhi gimoro amora dhi jamni nyicha pidho nyaka mbata nyaka gwen odhi te. To pod sani waikore mondo wachak water kony kuonde mopogore opogore. Koth mapek machwe kaluo medo kelo midhiero kendo daro familia e gwenge mag Homa Bay kod Kisumu. Kwadwa ni mondo wadhi kamoro adieri kako oganda. Lokruok nyaka chakre gi ei cham. Jok manonyumo ei bugo kaka Junet ok wuognwa koro sani ni kore ka gidwa nyiso ji ni ging'eyo kuma giterowa. Jaod bura ma Uriri Mak Nyamita okwedo jotelo mag ODM manyo wuok kode tung' mosuo e wi chung' mare mar telo. Bed thuolo mar ndiko na namba 360 ka in kod wach moro amora motende gi weche manyien ma wakelo ni odhiambo ni RamenyPiny, kata bende nyalo luwo weche kokalo e Facebook mar Ramogi TV, YouTube kachiel kod Twitter kata mbui mar X miluongo ni @Ramogi TV KE. Nyakoromogi gol pachi kanyo. Kopogore gi mano, Nyakoromogi adwani wachak weche manyien gi kinde ni jaloko mari iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Piny owacho yango ni maromo counties 38 sani oula mar koth El Nino oseweyo kod lal maduong'. Oula manyaka sani osekelo tho mar ji ma ok tin ne 76 e pacho ka. Piny owacho lando medo omenda madhine counties mondo mi ores midhiero no. Romo mar jotend migepe oyiere mar chwalo siling bilion 7 ne kedo gi El Nino. Jafombo marwa Walter Nyambaga miyo waler. Kaka yo rakruok kod oula mamuomore kod koth motiep, piny owacho yango ni maromo counties 38 osekwano lal malach mag oula mokel kod koth mag El Nino. Mana kako ler kod jawach mar kar jot mar jatend piny Hussein Mohamed, counties go oriwo koda kamago mayudore Nyanza e kaka Homa Bay, Kisumu kod Migori, Kisii to kod mamoko mag imbo mar piny Kenya. The 38 out of our nation's 47 counties are within the alarm stage, a stage characterized by flash floods, general flooding in low-lying plains, rivers busting their banks, landslides and mudslides, loss of livestock and destruction of farmland and infrastructure. In northeastern, the affected counties are Mandera, Wajir and Garissa. Coast also, the entire region, Kilifi, Mombasa, Tana River, Taita, Taveta, Kwale and Lamu. In central, Murang'a, Nyeri, Kiambu and Kirinyaga. In Nyanza, the entire region as well, Homa Bay, Kisumu, Migori and Kisii. Kokale bura monyono jotend migepe kar jot ma jatend pinye boma Nairobi oyango ni maromo shillings bilion 10 osemedi ne counties kaka pesa mag reso midhiero mag El Nino, pesa magin pok maromre mag counties ma sirikal mamalo chwalo momondo. The National Treasury last week disbursed 10 billion shillings of their shareable revenue. Cabinet also directed the National Treasury to release an additional 10 billion shillings to county governments this week, again part of their shareable revenue. Jotend migepe okalo gi $1 ni ochwali yedhe mag thieth maromo shillings milion 189 kanyakla kod nede mag suna maromo 150,000 kalore kod luoro mag tuoche mamuoch e kinde makamago. The government has also airlifted medical supplies worth 180 million shillings through the KDF and in conjunction with the Wajir County government. And Cabinet also sanctioned the distribution of over 150,000 mosquito nets to the affected counties. Piny owacho lero ni maromo ji 76 osewito ngimagi kalure kod oula mag koth mag El Nino kendo oganda ji mondo sud kuonde moting'ore gi malo e kaka yor beda kicha. Cabinet noted with regret that we have lost 76 Kenyans to El Nino, while 35,000 households have been displaced. Bende sirikal okoni gisechako konga paya mayande ochot kod alap mag ndeke ma omukore. The works on the following roads and bridges have been repaired. One, Bogolo Bridge on the Mtwapa Malindi Road has been repaired. Jilango Center on the Nuno Modogashi Road has been repaired. Madade Center on the Wajir Mandera Road has been repaired. And the Garissa Airstrip has also been repaired and commercial flights. Kamoko kum kony kaka mag chiemo, to koro icholo kod ndeke, kao yangore ni counties kaka Wajir, Lamu kod Mandera, chiemo kod mauto sebedo manokie. Through aircraft made available by the Kenya Defence Forces, medical supplies have been airlifted to the most vulnerable counties. Sirikal wacho ni oula mabubni poko chupya midi mak manigi biro keto kenge mongirore marakro kod midhiro maket kod mano ponono oula go omumore mathoth matamre gi nono. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar kar jot ma jatend piny, Nairobi. Podwane motende kod weche mag pioula.
Ji makwangi oingo gana chiel pima opong kendo muomore sedaro miechgi ka puothe kama thoth bende oula oywero e cham e gwenge mag Homa Bay bang' koth mapek manyo chwe e gwenge makono. Gwenge kaka Suba South, Suba North kod kar chung'ur bura ma Karachuonyo e moko kuom kuonde ma pi oula okelo e midhiero maduong'. Jafwambo marwa ma Homa Bay Alia Beach nigi ler mar wachni. Koth mapek manochwe kaunti ma Homa Bay otieno ma piny rugo kawuono oweyo ka ji moingo gana achiel pi oula ne odare miechgi ka puothe kas modhuro bende oula ne oywero kod cham ege e gwenge ma opogore e kaunti ne. E gwenge mag Nyatoto kod Lambwe ma odore ka chur bura ma Suba South kod mana ma Suba North ji moingo 200 ne pi odare miechgi kendo sani koro gijote skul primar mayongo. Wachio so chiko tieno piny ohingo waka nyithindo lewre na mane wi pi. Kwa chiyo dwaro ka dhok odhi gimoro amora dhi jamni nyicha pidho nyaka mbata nyaka gwen odhi te kod pi odhi gi gimoro amora kaka tanga konyre onge chamba be pi oketho jamni be pi odhigo nyaka gwen. Sirikal konya uru. Mondo mag jopiny kod cham e puothegi bende pi oula ne oketho ka yore mag wuoth apaya ma Junction Koguta nyaka Sindo bende ne orochore bang' pi oula ng'ado apaya no. Oweya duk gi nyikwayo mane mine gi otho gi gwenegi ane mapidho. Ng'iyo ndarani ok nyal kadhore ji sani okwamo koni ok nyal la koni kadok kocha. Koro wakwayo kony ka ber to mondo mung'i kaka unyalo konyowa mondo mi jowuoth okadho dhi. Then king'iyo mier ka yudo kaka neno miere gi duto te gin kuonde ma pi oketho maonge kaka ng'ato nyalo bede ode. Gwenge ma Kamser kod mana ma Central Karachuonyo ji moingo 800 bende pi oula ne odare miechgi. Sirikand kaunti ma Homa Bay kaachiel kod jotelo mamoko e kaunti no yango ikruok ma giseketo mar chiwo kony ne familia ma sani koro pi osehinyo e kaunti ne. Nyocha wasechiwo kony man wanyalo ne joma ne pi okwongo tero to pod sani waikore mondo wachak water kony kuonde mopogore opogore. Karachuonyo, Homa Bay town Dhiwa kume yamo be ofwalo ji kaka nyocha ofwalo ji Kasipul ofwalo ji Dhiwa. Kuonde gote waloso chenro mar mondo wachop kuomgi ka nyocha wasechako chopo kuomgi. Wang'iyo mana ni jowatem watiyo ji duto mwatiyogo sirikal mamalo wan sirikal mamwalo kaachiel gi osiepe manyalo miyo wa support wakwayo ni mondo kel support mondo wadhigo kanyakla. Di mang'eny abedo gi tabu kod floods. Karachuonyo bedo flooded seche mathoth. Maybe in 5 years twice obedo flooded. To kakoro El Nino to kendo sirikal owacho motelo jo meteorological department no wacho ni El Nino biro ne omiya luoro mang'eny nikech nang'eyo ni wachomo tabu. Kamoro chunya ne ofuong'ore ka president bang'e ochako wacho ni koro El Nino onge. Obiro bedo koth bet ma heavy to ken El Nino. Chunya no oyweyo. To ka El Nino wuon go koro donjo ma ok koro gimiwacho gi dhano. Taneno koth moro momako dhoga. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wageno ni chenro mag kony biro chopo mapiyo ne jogo makoro yudo midhiero e wach mar koth mar El Nino ma osebedo ka koro medo lak. Koro counties 38 nyakoro mogo yangore ni midhiero no osegore. Jor bura motenre koda duond bura mar Kenya Kwanza kata riwruok mar Kenya Kwanza koro dwaro ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogo gwetao kaluwore gi chochni mane oneno e duoko mar penj mar KCP mancholand juma mokalo. Jor bura go bende dwaro mondo tim nonro ewi kaka ne onon penjgo matimore ka jonyuol moko koro dhi e doho mar kwedo duoko ma nyithindgi noyudo. Migawo mar somo kod duol mochung'ne penj madongo e pacho ka NEC medo yudo seyo kaluwore kod duoko mar penj maduong' mar klas 8 KCPE. Ka koro moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza dwaro ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogo okaw ting' mag chochni ma ikoni ne owuok e nono penjgo. There is a feeling that KCPE was not fair, was not credible. This is pure shame for our republic and for our education system. We cannot accept. Wazazi wanalia. Tuwezi kuwa na mtihani ambayo watu hawaelewi matokeo inaenda namna gani. Kotel ngi kod jakom mar komiti mar somo e od bura mamalo Julius Meli. Jood bura go koni en wich kuot maduong' golo duoko mar penj mobam ka gipenjo gima omiyo duol mar NEC kod migawo mar somo ne orikni gi nono penj ka gima penj ne dar. What was the essence and haste ya Mochoku kuharakisha hii mtihani
mpaka ni kama walilazimisha wenye walikuwa na mark wanafunga macho na kumark tu na kuassume hii ni 83. Now we are shattering hopes of our young children. It's not possible. Mimi nimewahi kuwa mwalimu kupata wanafunzi wapate marks sawa 875 all through watoto 100. Unapata mashule zingine wanafunzi wanascore marks moja, the entire school wanascore marks ati ya science 75 kutoka juu mpaka chini. Hiyo inawezekana kweli? Shule nyingine ati watoto wanapewa marks ya ile course hawakufanya. Hiyo kitu inawezekana kweli? Jood bura kokoni duoko ma higani mar piny mar klas 8 KCPE nyiso ni machogu chal ka gima ticho bago ka gikoni kata mana e penj maduong' mar klas 12 ma higa mokalo ka giwacho ni tim makama ka oponi ok ong'i malong'o biro thiro lek mag jopuonjre mathoth ma pacho ka kendo koro gidwaro ni mondo mi tim nonro mondo ng'e adiere gima ne okelo duoko magalagala e penj mar klas 8 ma higani. Mwaka jana tulikuwa na mambo ya ish mtihani ya form 4. Tukashinda shule imekuwa number 1. Hii shule imetokea wapi julikani, lakini ikawa number 1. Mara hii imepatikana suliona mambo yake. So tafadhali tumfanye inquiry sababu mwenye anaumia ni mzazi wa kawaida. Ati mtihani sasa hii watoto wenye mmeharibu mtihani yao. Will you remarket or will you do another exam? And this is laziness. Hakuna njia nyingine ya kupatia kwa machogu. This is laziness on your work. Jood bura koketho dhoge kinde ma jonyuol mag sikunde moko ariyo donjone sirikal koting'o Attorney General kod migawo mar somo gi duol ma ochung' ne penje pacho ka NEC e kind mamoko ewi duoko ma gikoni ok giyiego. Kokalo oboke ma gichwalo e doho, jonyuol mag skul ma Kitengela International School kod St Green Hill Academy koni duoko momigi ok nyis adier kaka jopuonjre maggi ne osebedo katimo. E kinde ma ng'ur medo wuok ewi duoko mar penj mar klas 8, wang' koro keti ka be ibiro kawo okang' mar yango gima diponi ne otimore e kinde nono penj mar KCPE ma higani. Ramogi wan e weche mag siasa. Jatend Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga omedo seyo sirikal ewi yore mag choko osuru ma pacho ka ma koro miyo ngima medo bedo matek ne jopiny. Raila ne oloso e kaunti ma Nyamira kama noyawo ayanga kampen mar ndiko jokanyo mag ODM ka osayo jatend piny William Ruto kuom siko sieko kod yore mag osuru kuom jokenya kaka mar manyo omenda ne sirikal. Ne otenne kod jotelo mamoko mag duond bura mar ODM. Ushuru wanazidisha na hiyo ushuru vile vile haifanyi chochote. Wanakwenda kukopa pesa ya kulipa deni. Tuko na deni, anakwenda kuchukua deni nyingine ili alipe ile deni mkongwe. Hiyo inakaza kazi bure kabisa. Wewe huko ndani ya shimo unazidi kushimba. Huko ndani ya shimo unashimba kaburi yako. Sio? Hao watu wameshindwa kazi. Hasla. Mama mboga. Jua kali. Boda. Hiyo lugha ilienda wapi? Ndugu zangu ambao wako bungeni, nataka niwaombe. Tumekuwa bungeni hapo, maisha ni ngumu, tunawaomba nyinyi mtaokoa nchi yetu. Na tunawaomba nyinyi mkae ngangari, hakuna mali hii serikali, hata wale ndugu zetu wa Rift Valley wanalia. Ukienda Eldoret watu wanalia. Hapa Bometi wanalia. Ukienda Mount Kenya wanalia. Sembuse sisi ambao tunaambiwa hatuna shares Kenya hii. Nakura mogiro kama na inya kumkete Ramogi TV daka pargade kalo bang sa chiel weche manyien mag RamenyPiny biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV neno ka Wilbur Otieno wacho ni onen RamenyPiny yo makare ndi North Kenya mkago kodwogo primary ko wacho ni koth oketho gwenge mopogore kata mana peini ma North Kenya mkago bende nitiere gi chandruok kaluwore kod koth ma obedo no miyo okwayo gavana ma Migori Dr. Ochila Yako mondo keto kenge mag neno ne jopiny oyudo resruok e kinde mag koth. Ka bende jok ma bende neno ka ndiko na kaendi neno ka Morris Denga Welcome Gundo wacho ni aneni kenda winji makare odaka kwayo mana jotelo mawuok Kaluo ni giyie gidwoke siasa mar weche party chien giriwre kendo gikony jopiny kinde ni mamidhiero omako jopiny. Jana Maus Ngege kantire sori bende wacho ni oneno Ramogi TV wa makare kendo wacho ni koth ema nego kata kama wanyalo luwo ga piko onge kaka danga ater ngege chiro mondo ji odhi ochiem
tek Siwaya. Makamu wacho ni Raila Odinga ketho Kisumo 99 per meter square. Wacho ni en wach manotiaka ahinya e kinde mane owacho weche mag ndikruok kama oganda wacho ni nowuok mar riwore kod duond bura manitiere kod mbi maento wacho ni ODM mano kaluwore kod makamu. Francis Obwanda wanene Ramogi TV maler mos kantiere Gembra Mula wacho ni Madhalea Habai kantiere Simenya bende okete mane Ramogi TV e kinde ni. Jaro Soja bende wacho ni giywago mama ne Alice Obonyo Nyaro Chieng Nyaro Genya Kager modak Alego kendo wacho ni mane kuyo magin goto ne Ramogi TV mosainya. Jaro Soja Kogalo 001 yiena moda ka uyogi kanyanya ko Ramogi kaduogo porwan gi mamoko kapok wadonje twak mar Rameny Piny. Rose is the lucky winner of $500,000 shillings courtesy of Jipange na View Sasa. Senior. Nimefurahi sana. Napenda vile Rose amefurahia waze. Hii pesa unapanga kufanya nini Rose? Napanga kuongeza bisna yangu kidogo, niongeze kadraya kalikuwa kameisha na niongeze ka blow dry. Na sijamaliza kukuzawadi. Bado hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Hii ni yenye tunatumianga kufanya watu wenye hawajipangi wasikie wivu. Kwa hivyo hii hata tutawaambia ni nini, hii ni yako. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Riwri kodwa kiny e penj laktar. Machiegni e penj laktar. Penj laktar kokelni kod Equity Afya. An nyinga Harun Palu. An daktari matiyo Equity Afya branch Makondele. Wadwa ni mondo walos wach mar yor gamo remo machando joma mine. Ji ok ong'eyo ni to en gima nyalo bet ni en gima hinyo ng'ato koso kiny ng'ato. Mana e penj laktar. Sa 12 odhiambo kik bai. Anagocho ni kwa benki mar Delhi. Yudo $25,000. $25,000? Nitie details matin madam ma wadwaro kwa komisani. Wachna, iniluongi ni ng'a? I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Ang'o makelo cancer? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar cancer kata jatuo mane otony e thieth mar cancer. Cancer e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Machini nyakora Ramogi kendo bang' ywe adundo na wadhi nyime gi weche manyien kama jaod bura ma Uriri Mark Nyamita wuok tung' mosuo gi kweth jotelo ma nyose e wichung' mare korka weche mag telo. Nyamita oseyo moko kuom jotendo ODM manyo ochido nyinge e wi sir mare ne chenro mag sirikal. Omako chung' ni pod en jakanyo mar ODM kendo tiyo gi sirikal mar lombo chenro mag dongruok ochopi e kar od bura mare ma Uriri. Neto wuon kia gima timore constituency.
nyaka ne ji yiere nyore kodok kowuok e bugo bang' kosenyumowa e bugo gin kane warito baba mondo obed president. Junet kata jo constituency ne wiye dhi wil kodgi kech kuno kiae gima nyalo timore. Omiyo mokwongo obede constituency mondo ko ng'e ni maendeleo timore. An jirande be kik openj jo Uriri, openj jo Suna East kumo represent ma jirande mabiro seek services kora koni eko biro ng'eyo ni maendeleo timore nade. Party chairman marwa John Badi mosebede bunge sani koro en mar higa mar 20 e higni 15 mosekalo ne en e bunge, osebede budget committee te i Nyanza te ene ma en gi constituency man gi barabara mar richo mogik. Karang'o mosebedo kotimo kanyo? Wanyisuru jo wadieri. Baba wamiyo luor to kopo nodan mondo wakonyre mondo kik wawuond jowa ni nitiere kamoro mwadhiye. Kwadwa ni mondo wadhi kamoro adieri kaka oganda. Lokruok nyaka chakre gi ei chama. Jok manonyumowa e bugo kaka Junet ok wuognwa koro sani ni kore ka gidwa nyiso ji ni ging'eyo kuma giterowa. To kanyo oketgi mbele to ok gitiyo. Bang'e giduogo ginyisowa. Erokamano nyako Ramogi, wadhi nyime gi weche manyien. Koro wadonjo motenore kod weche mag ohala. Migawo mar pur e kaunti ma Migori ka otenore kod riwruok mar Agriculture Sector Development Support Program ojiwo jopur mondo opidh yiende mag olemo. Jatend migawo mar pur e kaunti ma Migori Lucas Musenda ma bende nowuoyo e kinde nyasi mar pidho yien mag olembe ma oting'o machunga, maembe kod mamoko e sikund sekondar mar Sorore sub-county ma Kuria West wacho ni yiende mag olemo nitiere kod ber mathoth. Musenda wacho ni gijolo jopur mondo mi opidh yiende mag olemo manyalo miyo giyuto mathoth e kinde mabiro. Bende ojiwo sikunde mondo chier girube mag jopuonjre mane ong'ere kaka 4K Club mondo jiw puonj ne jopuonjre e weche mag pur kod rito alwora. Tu ya kulete kivuli na kulete mazingira mazuri, lakini pia miti ambayo ina benefits zaidi. Panda hapa miti zaidi ya miti 400, lakini huu ni mwanzo tu. Mpango huu unaendelea kwa primary schools mbalimbali. Wanafunzi wetu wa shule ambao wako hapa, tungependa pia waweze kujifunza na kuona umuhimu wa kupanda miti. Mimi nimeona umuhimu wa kupanda miti una faida sana kwa chakula, kwa lishe bora, na tunaomba usaidizi mtuletee mbegu ya kutosha ya miti kwa sababu hii ninaona ni kama ni chache. Yien nigi manufaa mang'eny. Mokwongo yien mwapidho sani gin yien mar fruit mar olemo. Iyudo ka wapidho gi e school to wa support gimiluongo ni agri nutrition. Nyithindo mantiere school biro yudo chiemo in form of fruits, to yien be ung'e ni yien kelo ga koth. Tiende ni kwa pidho yien to wa increase area manyalo miyo wayud koth. Tim adhula ma Botswana ne omolo pacho ka otieno manyoro ne tugo ikindgi kod Harambee Starlets. Tugo ma ibiro bagi chieng' tich adek mar jumani. Kenya ne oloyo Cameroon gonde 5-4 ne opecha choma mondo mi negi mol e round maluwe. Gisebedo ka gitimo orako e kambi kendo gigeno mar yudo thuolo e piem mar higa manyien. Botswana ne oloyo Gabon gonde 10-1 ma itelo mokwongo ma Kenya biro romo e kod tim mar Botswana.
Ero kamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV mane makelo e giko mar tielo mokwongo mar RamenyPiny. Kata kamano no ka Solomon Nyadenga wacho ni rito RamenyPiny ka ntiere Baringo Town. Ramogi ler Dominic Dhano Rieko wacho kamano. Kasto Tabia Saka bende ntiere gwenge mag Mombasa kocha wacho ni kina waramba nikech sirikal nokoni El Nino onge koro sani korka gitemo manyo yore mag resruok. Thomas Jasega ntiere Sega Ugenya Siaya County kendo wacho ni onena yo makare RamenyPiny chopo ne yo makare. Edwin Drain omondi kawuok e piny mar Wajir wacho ni yie kod Nyamita kata obedo ni El Nino mojonyowa kama to yie kaka weche dhi nyime. Nyako Ramogi yiena mondo mi aket atene mana gi kidi matin RamenyPiny tielo mokwongo ma en weche manyien mag RamenyPiny. Jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Warumo mana bang' nyiri machuok kende e twak kama dhi bede kod jalony Evans Asio mabende en jalony e weche mag gedo kendo udhi nyisowa ni to gin ang'o mwinjo bende oganda ng'eyo e kinde ma koth chwe kama mabende kelo senyruok mar udi. Apeyni bende kethore ne joma gedo, joma nosegedo e weche mag ikruok kendo geng'o midhiero manyalo luwore kod koth mapek mar El Nino. Kik idhi mabor, med mana kete ka. Next on Shamba la Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunywi water. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny pur generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi diek. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Mashabiki utie saa osechopo koro mawakelo ni e nyasi mar Christmas mapema sana. Ramogi TV yangu ignario mar lendo mopuch e yamo. Ticha Bay tarik 1 dwe mar 12 higaniendi. In kaka jaera marwa chop the Garden Bondo Kapeo Junction e Siaya County wang samachon. Jangolo Marauma John Jr. kod Baby Band biro chwako budho e seche ma jolendo magwa kaka Ninja the Entertainer kanyakla gi DJ Kolo to kolori chuny nyasi niendi live. Nyakache Kikbai The Garden Bondo Kapeo Junction Samachon onere. Riwri kodwa kiny e penj laktar. Machiegni e penj laktar. Penj laktar kokelni kod Equity Afya. An nyinga Harun Palu.
an daktari matiyo Equity Afya branch Makondele. Wadwa ni mondo walos wach mar yor gamo remo machando joma mine. Ji ok ong'eyo ni to en gima nyalo bet ni en gima hinyo ng'ato koso kiny ng'ato. Mana e penj laktar, sa 12 odhiambo, kik bai. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 2978. Ero kamano nyako Ramogi, kana singo en gowi. Koro chopo sama koro wachule gowi, go ma kata go pamane en RamenyPiny tielo mar ariyo. Koro rewe achule nyako Ramogi mondo imbende ibed kod fuong'ruok e dhod chunyi ni wendo mana wacho cha koro donjan ka kod jalony e weche mag gedo iluongo ni Evans Asio ma bende ose bedo e lai makama kum thuolo mar ariya. To thuolo mo osebede kama nitiere gik ma oseneno kaka both mabedo ong'iyo bende ni to ginang'o gini mwinjo bed ni inyalo tim. Par ni en ng'at ma nyalo loso ni goro mar ot mong'i ni mae gima dwarore odni chakre tiende nyaka e wiye. To samo timo mano yudo ka samoro nitie jomoko ma bende ohero gik ma ichikruok godo e wi ong'enge. Mago be samoro nyalo beto. Kang'eyo ni en adier ni mago timore, adane rwak wendo mara mondo wang'e to e kinde ni mar koth mar El Nino udi waseneno ka lwar e bombe kachiel kod e kor gwenge. Diponi ang'o matimore? Higni 60 nyaka ne wayudo loch mar piny. Diponi kodhni oyango nyao ma waseketo kata nyao ma wan godo kaka oganda. Nyako Ramogi mane twak mar abedo godo dhiambo ni kod jalony Evans Asio machiegni e studio mar Ramogi TV. Erokamano Mr. Bati. Moro mara mar waki kendo daher mondo mi kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi Jwang kasto wachaka twaki nyiswa ni to gini oketo wa elela oyango wacho ni nitiere both mang'eny ma pod wan go. Erokamano Bati ne nyikwa Ramogi amoso dhiambo ni no imore uru. Erokamano kuom miya thuolo mar twak ogandawa. Erokamano. Gik ma wasebedo ka waneno e piny Kenya inyalo tembe kod weche mag lwar mag udi. Wawach kuom ranyisi sani wabiro donjo e chenro mamoko kata e thuolo mamoko. But sani ma wan gi koth mar El Nino ji ywak. Boma ma Nairobi ka chien ka pane juma achiel mokalo e alwora miluongo ni Peponi ma bende nitiere e gwenge mag Westlands kidhi gi mwalo kama. De nitiere udi mane oleng'ore ma onyis ji ni koro gin udi manyien ma koro kano ger. To nitie kaka nokuny kamoro kanyo momiyo udi mano igero mane podhi nyime kata mano chiegni chak tigo kaka mag dak ne ji nochako nyiso okak manyiso ni koro ot ok nyal bedo mongirore kata ng'ato koro ok nyal dak e iye. Magi timore e kor gwenge bende nitiere sani ji ywak ni koth nodonjo kata pi oula nodonjo nyaka i utwa. Wang'eyo gwenge ma wadakie kendo sama wadhi gedo wang'e ni ka to samoro dipo ka onyalo bedo rep sama koth ochwe. Koth nyalo wuok gi piny ma wuog mabi donjo e ot kata koth nyalo wuok oula to donjo gi e dhot kaso donjo mapong' ot. Ang'o gini mowinjo bed ni watimo? Gini oyango ni wan kamarach kaka oganda. Erokamano Bati penjo maber nikech en gik mosetimore kendo osene. Gima nyalo timo kata gima nyalo kuongo wacho pile pile kidwa gedo mokuongo nyaka itim gik moluongo ni investigation. Mana kaka ipenjo intie investigation mwatimo e low matiende ni watimo soil investigation mondo wang'e ni lobni bearing capacity mare chalo nadi, oyom machalo nadi. En gima kokete gimoro to okete ot kata gima pek to nyalo sienye koso nyalo chung'. Koro gima inyalo tim kaluwore gi ranyisi michiwo kaka manjotimore Peponi cha, wanyalo timo gik moluongo ni buttress matiende ni waketo gik moko mageng'o low mamiye support. Ineno
mondo ka koro bed ni nitie any movement kata ndekni moro mar piny to lob cha yudo gimo make matiende wanyalo goyo boards ama wanyalo keto gik moluongo ni buttress machalo kaka ohinga mageng'o mago. Kamano bit. Okay. E kor gwengewa owinjo bed ni watimo ang'o nikech sani nitiere udi mathoth ma pi odonje. Nitiere moko ma bende samoro ka koro pi osedonje to ka en moger kod matafare tinya yudo ka pi chako donjo e tiende alwora kama to nyiso ni odni koro ok nyal bedo motegno nikech koro matafare cha obedo gi pi e iye to owinjo bed ni obedo motuo. Maendi gin ang'o gini mowinjo bed ni watimo kaka jalony e weche mag gedo? Mano kela giming'e iluongo ni construction method. Matiende ni yo migedogo. Yes. Yeah, wan gi migepe mopogore opogore migedogo. Waluongo ni methods. Koro luwore kendo gi kama chien kuma noaye. Yes. Manyisi ni type of methods magedo ka and materials. Matiende ni sami dhi timo investigation mar law kama onego igede cha. Onego ing'e ni to lobni en onyalo ting'o ang'o. Mano kela penjo, duoko penjo ni kawacho ni nyaka wang'e ni ka waseneno ni lobni weak to wanyalo tiyo gi method moko kaka mwaluongo ni floating beams matiende ni ot chungi columns kata watwe ni ring makoro miyo bedo malo matis ne pi. Ariyo ne mano pod wanyalo baro oula mondo kik oula bed ni dhi e udigi directly. Wanyalo bedo gi open drain channels ma wigi wanyalo umo gi grating matiende ni gi chumbe moko nitie molosi mondo kendo kik wakel ajali kata hinyruok ne le kata dhano manyalo kalo kanyo. Yes. E ute mag nyadala samoro en od lo ma ng'ama nitie dala ma en odakie od lo mane kama wasebedo ka wang'iyo kaka ot kendo kaka dala koth ma kama kobiro gin iwinjo bed ni inyisogi ang'o kaka jal ma ni kod lony weche mag nikech kata bed ni samoro wagero ute matekre gi ng'eny to ng'at ma bende gero ot ma en mar lo dala kucho miluongo ni semi permanent bende nitiere gik ma samoro nyalo timo mondo geng' masira kopo ni nyalo biro. Gima nyalo wacho ni gedo en gedo ot en ot to mana kaka iwacho ni dala kamoro ng'eny ji gero udi ma semi permanent to semi permanent mondo ikony pi gima luongo ni penetration mar pi kamoro ok bed mayot. To in the event ni en permanent house be migero dala kanyo to wanyalo timo gima luongo ni waterproofing. Nitie simiti mwatiyogo man gi teko manyalo geng'o pi mana kaka simiti moko mitiyogo kigero daraja kigero dams gik machalo kamano. Koro mago achiel kuom yore mwanyalo tiyogo manyalo geng'o ng'ich kik mak ot. Ariyo ne mano sami gedo wanyalo tiyo gi gik moluongo ni damp proof membranes matiende ni sa pi wuok piny orengo gi gima luongo ni capillarity action dholuongo omodho. Koro sama omodho no nitie gima jwala mwaketo ma geng'o ng'ich kata dampness omiyo pi koro mowuok e foundation ok tim ang'o ok hidh wall kata ok hidh korot. Mano yo manyalo konyo. Tinyalo timo plaster be gi waterproof cement. Kobiro e gik moko kaka tado wanyalo neno ni tado nigi drain gata obedo cleared, leakages mag roof odin mondo pi kik donje ot nikech kodonjo gi gama moridore piny tiyudo ni odhi korot to korot yudo ka sano osewich rangi to rangi chako bedo gi ng'ich matiende koro ibo neno ka ot nigi gik moko mokut moluongo ni blisters matiende ni en gi moisture content in it. Kamano. We wach mar gedo awabiro duwo wach mar udi matin nyaka nyo koth ni chak chwe. Ji wacho ni nitie apeyni ma ne owulo ywero modhigo to ok en thuolo mokwongo kende nitiere ywak ma kama osebedo kuom thuolo mag kinde mokalo bende ni pi odhigo lalo apeyni buora e gwenge mag North Eastern kocha nitiere ma koro sani ok nyal kalore nikech gin apeyni ma ogo lam to king'iyo tineno ka koro gisienyore. Ang'o ma nyisa ang'o? Nyiso ni injinia manoko timo tich maber koso en ni pek mar koth ema koro ywero gini nikech kamine koth dhigo lalo penjo bede. Onyalo bedo tieng' diriyo nikech kapok otime itimo design. Design. Koro kosetim design, before design nitie investigations midhi timo luongo ni feasibility studies. Ma wang'e ni to areas ma pi nyalo muomogo tigeng'o. Pek mar pi inyalo geng' mokwongo kapok ochopo kucho
kinyalo temo gero gik moko machalo kaka gabions to reduce pek mar pi mabiro goyo gicha. Another thing en material motiyo. Inyalo timo korka kori kaka jalony. Itim design maber, itim test mag material, kamoro rem bede implementation ka of workmanship. Yes, mage makelo problem. Ang'o makelo rem maro ka in iwuon se biro gi design, jalony osebiro gi design mowacho ni my specifications mag gik madwano mondo mi obed ka, mindiko maler ni chuma ma winjo bed ni tika en mage bor gi winjo bed ni bedo kama ka, winjo bed ni twege kama, winjo bed ni tudo gi kama. Ang'o matimore momiyo gajruok chako duogo bede? Gajruok biro bedo kala kopo ni project ko bedo supervised gi consultant. Gedo nitie diriyo, nitie kama wan gi civil and structural engineers to gi kama wan gi architects. Architects wathoro bede udi. To kama odokor ga daraja, dam, footpath, footbridge, mago civil engineers work. Gine mage timo mano. However, egin gik moko ma related. Yes. Koro anyalo wache kodokor ka kono. En mana designing, proper designing, materials mitiyogo, and supervision. Supervision is very key. Koki dhi supervision, to gik moko nyalo timo, nyalo dhi mopogore. Kako time. Nyaka gi sani, king'iyo thoth samoro yore ma watiyo godo e Kenya ka, inyalo wacho ni oger gi e rang'iny maber. Thoth gi nyalo dhi kata idhi e gweng' ogo lam machiegni, nyalo neno ni kama ne lam onge okete lam, kama ne daraja onge okete daraja, kuonde mane samoro ne aora moro ni kale mane chando ji lose olalo moro kama. Bineno ka tije gi timore ka in iwuon ing'iye gi wang' mar jalony. Bineno ka samoro wasechopo dwaro mar reso ngima mondo kik wabed gi lal. Kisama lal ma kama obiro to yudo ka jopiny bedo gi chandruok, sirikal bende chak bedo gi ting' matek mar dok loso kendo gini manyien to omenda nosedhiye. Yorewa olos maber. Moko tanyalo wacho no olos maber. Sami loso ndara, nitie gima wacho ni compaction nyaka tim maber, matiende ni nyaka pae maboge motegno. Gi tingni mantie, materials ma team investigation mana kaka na wacho korka gedo cha. Mangi levels maber, gi contours kaka ringo. Koro gima nyalo wacho nitie yorewa mose los maber. To giming'e ni konyo ndara en gima luongo ni drainage. The moment maonge drainage maber to picture yudo yo muyweyo to go ndara dhi. Kamano. Erokamano ahinya Evans Asiyo kuom ler mar wachni. Wang' mulo ndara nikech ma en achiel kuom gigo ma tuda ahinya weche mathoth. Weche mag wuoth, weche mag tero chiemo e chiro, kod weche mamoko bende kata tudruok maka kod kacha. Emomiyo ka wamulo ndara to wamulo gima en sekta maduong' ahinya ma kopo ni ndaro chot to chandruok bede, emomiyo wang'iyo magi. Nyaka gi sani, okenge mag gedo mano wacho ka, koro wadonje gedo mag udi. Kinde mane mwinjo bed ni ng'ato nyalo wacho ni en safe ka ogedo, nikech koth koro chwe sani mathoth. Jomoko nyalo wacho ni awe mondo koth orum kor kibigedi, ng'ato bende wacho ni sama koth chwe no ema ka pi biro olore kama igero cha to kanyo tuo komoko marach. Koro gik moko ariyo gi giro giromo kanye? Yes. Gedo en gima ber. Kendo en gima kitime maber to ok onyal njawi. To njawi kopo ni one, idwa dhi shortcut, ok idwa tiyo gi consultants mantie, kendo ok idwa bedo thuolo. Ing'eni sami biro ira ni idwa gedo, nyaka inyisa gima idwa timo. Nikech gedo be wan gi gedo different types mag gedo. Udi. Koro nego bed ni wadwa timo the investigation no, koka waduogo watimo design. Koro design na biro bedo based a type of investigation mana timo. Kopo ni en low, kind type of soil, nyaka ng'ini to bearing capacity mare chalo nadi. En low manyalo gawo, en low manyalo hold gorofa abich apar, mano nyaka wang'i. Koro sama timo ma, to watiyo gi ng'at miluongo ni structural engineer. Manyaka watigo hand in hand. Makasa timo design tamiye, tembo timo the calculation of weights. Gik waluongo ni superimposed loads, dead and live. Koro magi duto kwa keto. To sama wadhi gedo cha, to koro waneno ka wagero ot mok nyal miyo ng'ato midhiero. To ang'o makelo samoro sinyruok mag udi gi kapod igerogi?
Senyruok mag udi biro timore nikech mokwongo en lowo mikete ot. Lowo nitie tieng' mopogore opogore. Wang'e nitie anywang', nitie lwala, nitie ge. Koro sami gedo, type of foundation en gimoro ma nyaka ing'i motegno. Nikech kok ing'iye motegno, tene mang' nokel. En like ikawo load mapek, iketo kama tis. So the investigations mana wacho ni nyaka tim ka, mwanya watiyo gi structural engineer, ema koro biro miyo ot, ing'iyo ot ni sienyore kata ok sienyore. Tek mondo iyud ni ot ma consultants otimo sienyore. Onyalo timore ni, because Kenya ing'eni we are in a seismic zone. We are prone to earthquake. Anything is possible. So those are measures waketo in place. Sama timo the preliminary design up to the implementation stage. Koro gima dikel sienyruok mar ot maduong' mokwongo en yiengni mar piny, ndekni mar lowo, to gi method of construction koko bedo adhered to. Kamano. Penjo na mana penjo motelo cha. Kinde koth gi kinde chieng' edi thuolo maber ahinya ka ng'ato gedo nikech awacho ni ka koth chwe ng'ato biro wacho ni onge tiende olo pi mondo ot otuo motegno nikech koth biro olo pi. To ng'ato bende wacho ni ndalo chieng' maber nikech kiolo pi to koro komakore gi chieng' cha to koro tuo maber. Kaka jalony en kinde mane? Samoro ng'ato nyalo wacho ni an nachako gedo to aweyo sani. Samoro nitiere ng'ama ne gedo to wacho ni awe ane odni mokwongo nyaka koth rum. Ng'ato bende samoro nochako gedo kata pok ochako to oriewore gi sani mondo mi oged sama koth chwe ni. Inyalo wacho ang'o? Kindegi anyalo wacho ni nitie mane moro ka moro nigi berne gi rachne. Yes. Koro wachak gi mar chieng'. Chieng' sami gedo ndalo chieng' mokwongo gi rachne anyalo wacho ni itiyo gi pi mang'eny. Nikech ing'e ni ot kata simiti gima miye teko en pi. Samoro igedo kama pi tine. Koro nitie jomoko miyudo ka tindo pi. To oketim kiwaring moromo. Mano disadvantage mar gedo ndalo chieng'. Advantage mar gedo ndalo chieng' manyalo wacho ni in gadieri ni time di beda adhered to nikech ing'eni e gedo wachako gedo kinyi nyaka odhiambo 8 to 5. Mayudo ni you are not onge interruption kata ng'ikni moro mobedo e diere. Ibiro gedo maber. Korka koth koni ki flip side mar chieng' korka koth kibire ibiro yudo ni samoro koth ochako chwe to gedo biro dhi piny nyaka jogo chungi. To as a contractor ing'eni mano nigi cost implication and timeline be nitie. Ibo yudo ka kano nigi tiek kata gero wall in 4 days to koro nyaka ng'itieke in 4 days in more than 4 days kata na 6 days depending kaka weather pattern chalo. Mar ariyo ne korka koth manyalo wacho ni ber koth kiwaring ni kendo koro ber zaidi nikech koth goyo ka en koroga ka slab kata mota yudo ka koth goye makoro the minimize again on cost mar pi. Koro mago anyalo wacho ni ber gorka gedo mar ndalo koth kata korka chieng'. Yes. Koro sama koth ber ne en tuoyo kata olo pi mano winjo bed ni ng'ato olo sama okiwa ndalo chieng' cha. Samoro ng'ato dwa ni mondo mi oged mapiyo wacho ni deko nyalo bet. Kopogore gi deko mar thuolo mar tieko. Be nitiere gimoro ma samoro bedo ni koth nyalo chwe ni bende nyalo kelo godo pek. Samoro wach ni en od matafari. Koth chwe pile ka pile. To wacho ni samoro chwe mang'eny ma kano winjo bed ni tieko gedo gi ndalo 4 kata ndalo 5. To koro onyalo teri nyaka ndalo 7 kata ndalo 8. Sama koth medo goyo materials ma itiyogo gi. Be nitiere impact mora mora kata negative impact mokelo ne materials manyalo miyo samoro ot nyalo bedo mayom kopogore gi simiti ma otwoyo kendo redo. Negative impact mokelo iwacho matafari. Yen matafari motiyogo ng'eny Kenya ka moloka luo. Ok en matafari moro ma waluongo ni well burnt brick cha. Iyudo ko wang'e to ko wang'e motegno ahinya. Koro kaka koth medo goye iyudo ni road matiende ni oorore. Mano one negative aspect mar gedo ndalo koth korka matafari. To kigedo gi kidi kata nitie moko maluongo ni building blocks to mano kare. Koth ok rach ahinya. Samoro be nitie gima luongo ni internal works. Samoro isegedo ma iketo tado koro chako go plaster maiye.
kata koth chwe ting'eni koro tich nyalo dhi adhiya mbele. So it also depends ni to stage mane ma intie sama kodhi ni chwe. For example ka duoki chien koponi watimo foundation. Yes. Kigedo saa koth obedo matek nikech mokwongo nyaka ibed gi pump mar pi, nikech foundation kisekunyo ten bugo. Koro ing'eni bugo waluongo ni ochalo kaka gima waluongo ni sump. Underground waters te mabiro they collect at that point e sump kanyo. Koro nyaka ibed kigo pigni oko mondo iyud nafas minyalo tiyogo. Koro man is another challenge mwayudo sama koth chwe. Nyaki pump migol oko. Ariyo mane mano ka simiti pod ng'ich to luoko. Koro ing'eni en gimoro ma isiki timo itimo to mukore. And you see we doing that double work, man it means ni cost nyaka dhi malo. To gimoro amora mwatimo e gedo ka en cost ne manyaka wang'i moloyo. Sami itimo tiwacho ni itiyo to mukore. Does it compromise quality mar makruok mar ot? Nikech aparo ni ot kochwe dichiel moriwore dichiel to bedo ka en gimbi moro momakore miluongo ni uniformity mopogore gi samoro ibiro to kamoro osienyore kinyo dwani chako umany kaka ukonge mondo omakre kama ne odong' cha. Okay, impact maduong' onge nikech wacho ni sami gedo kama nitie gima luongo ni wawe gima luongo ni two thing. Ndalo machon nitie art and craft moluongo ni motis and tenon joint. Koro gedo ka wan gi two thing inyalo weyo. And then we also have reinforcements. Wan gigi moko machalo kaka mwaluongo ni hoop iron, jogedo luongo ni mokwa kata wall pass moko miketa bang' kosesari ariyo ka. Mago emanyalo miyo reinforcement bedo motegno. Koro kopo ni koth ogoye like kopo ni gedo ka chako gedo gokinyi to koth chako chwe kinyi moluoko mota no nyaki gole minyaki chaki time kendo kan koth osechok, nikech ok nyal tiyo ka koth chwe titiyo mano nyiso ni timo zero work. Koro nyaki rit ma koth chwe to mota no to nyaki gol. Okong inyai weye ka koth osegoye mosi loosen ne. To kokoto maber kata bang' ndalo to kata koth goye to koro now yourself. Nitiere materials moko ma ada pimo ranyisi. Nairobi ka samoro yudo ka nitiere kuoyo mopogore gi mitiyogo dala. Strength mag material mitiyogo kuom ranyisi kuoyo. Kuoyo koriwore gi simiti to bed ni mako bedo gimoro mongirore kabisa. To king'iyo to yudo ka kit kuoyo gi pogore. Ma inyalo wacho ang'o kaluwore kod pogruok mag material? Okay, koro kuoyo kama iwacho korka kuoyo no, kuoyo nitie mopogore to gi tich ma gitimo. Nitie kuoyo migedogo to gi kuoyo mar plaster. But the most gima wa recommend en gima luongo ni clean river sand, matieni kuoyo moaora. Nitie kuoyo moko mawuok e bath barabara. To kuoyo mijo e bath barabara gin gi loye. So there's a combination of sand and mud in it. Koro sami tiyo gi mano, nitie gima luongo ni reaction. Sami keto simiti cha. Mane gima ibiro neno ka ot ma semi permanent kata ilose maber to nyaka obed gi crack. Matiende ni reaction mar chuodho gi simiti. Koro kuoyo ma ber ma is recommended mwanyalo wacho minyalo tigo en kuoyo moa aora ma pi oluoko. To ka en korka gedo to en kuoyo moro man gi wang'e obet dongo. Jaduong' Nairobi ka en kuoyo moro marateng' akia koda en kuoyo koda en lo. In ise nene nikech itiyo e sekta ni. Samoro inyalo dhi mimule mipenje ni to ma kuoyo koso malo. Jogi gedo gi kuoyo koso lo gima chal kama. Kuoyo no oaga Maimayu. Yes, en oa Maimayu. Koro oko bera ng'eny gi buru e iye. Ma kopo ni chuno ni nyaki ti kode to dwaro ni kike gi gima luongo ni rock sand. Nitie kuoyo moro ni rock sand. Kunye en chalo rateng' to nitie moro be maraburu. Beto oa Maimayu. To the clean river sand ni teno ama gine kocha chaka jiado kocha. En obiro ka pod oler pi oluoke makati kidwa ng'eyo kaka ng'ama onge lony kata kidwa gede site kidwa ng'e kuoyo maler maonge chuodho ikawo kuoyo tirudhe lweti ting'iyo kuoyo maler ok bi we chuodhe lweti to kuoyo man gi low tibo yudo ka low nie lweti. Mane quickest way minyalo timo go that test. Come on. Okay, erokamano ahinya. Nyakora Ramogi, ok ang'e ni samoro in bende in gi penjo. Ka in gi penjo to ndikna e namba 336 mana nyalo penjo no mapiyo kotenre kod wach mar gedo e kinde ni mar koth mar El Nino. Bende koro miyo oganda bedo kod pek kiwacho ni ng'ato pi oturo ode kata pi odonjo nyaka e mier kuonde ma ji odakie, ma kelo chandruok ma ka kod kacha. Momiyo wan ka kod jalony Evans Asiyo ma bende wago godo mbaka e wach mar gedo ni to gin okenge mage ma nyaka waketi kaka oganda. Inya ng'at migedone gi jok magedo
mondo wabed kod ngirruok mar mwandu ni ma igero ma iluongo ni ot. Ot en gima konyo ji e dak e kidienje mopogore opogore. Evans, sama koro weche mag gedo gi dhi mbele, ot ochopo kama koro itimo, wacho nitiere wach mar kuyo ma winjo bed ni itimo godo plastering. Ma en kuyo ma aina mane? Nikech king'iyo thoth ji en kuyo achiel emiolo, emitimo godo foundation, emichuo godo kor ot, emitimo godo plastering. Kuyo mitimo godo plastering winjo bed ni chalo nade? Mana kaka nawacho chien kanyo ni wan gi kuyo tieng' diriyo kata didek. Mar gedo bet wang'e dongo matin. Mar plastering en bet otin, wang'e tindo. En igole kanye? Gite giwuok aora, awach. Mano koro kamwalo kocha. Kamwalo kocha. Yes. Kata koni, kajedo kocha wuok awach. To kopo ni in gi mawang'e dongo ni, to koro wachunge gi kichungi. Kisekalo sites neno ga kaka kichungi bedo. Koro wachunge mondo bed fine. Mondo koro samigo plaster cha to kiyud kite moko madonje maka gol to gol the smooth finish. Yes. Ema ka koro ng'ato yueyo to neno ka gik moko gwarore e kor ot gorore. Yes. Igwetho ilwaro piny. Yes. And again bet plaster no samigo nitie patterns ma samoro ng'ato dwaro. Nikech sama ibiro wich rangi, nitie gimoro miluongo ni skimming kapok owich rangi. Samoro yudo ni kopo ni en rough matis to skimming no oyudo maber. Nikech absorb maber, koro skimming dhi mayot. To nitie moko ma idwaro, jomoko dwaro pattern ma smooth. Koro mana again luwore gi pattern midwaro. To effect to onge, so long as itiyo gi kuwe ma kare mochungi, tira yuda the best pattern. E kuonde ma pi samoro jachende winjo bed ni ot iting'o malo manyalo romo nade mondo eka ogeng' wach mar pi. Ni wacho ni samoro unyalo keto ot ka en ot kata mar gorofa kuom ranyisi, kata ka en ot manya bedo maduong', ichunge gi beams, ikwonge ichwoyo gik machalo ka beams kande, then kaso bedo suspended, nitie kaka kutude ka isketo ne slab makata samoro pi nitie pogruok e kind lo kod ot owuon kama ot chakore godo, we gap moro matin. Ng'ama gedo madano chwe ot kawuok piny to ng'e maber ni kato samoro nyalo bedo gi chandruok mar pi, en winjo bed ni iting'e malo marom nade? Nitie gima luongo ni datam level. Sami gedo onego ing'e gima luongo ni nature of terrain, the topography mar lo kaka bet. Nikech mana gik miwacho ni pi, run of water, mano koro bedo determine sama wan e site. Wadwa timo investigation e site to wang'iyo depth of the foundation, but generally averagely ka ok en kama tut ahinya, tido ni foundation biro gimoro 1.2 meters. Matiende ni kapo ni level ogik ka, tinyalo ywe gi kose sadek. But koro mano kendo boluwore gi type of soil. Nitie kuonde ma misedhe, tido ni foundation en almost height mar odni. Yes. Ma koro samoro waloke mana basement. Yes. Nikech onyalo bedo too costly to backfill. And kata ki backfill, the forces ma en go nyalo go wall pin if it's not properly supported. Koro mano forces go gin ang'o gini ma nyalo go korot piny? Forces nitie wan gi ground pressure. Yes. Nikech ing'eni samwa forces nitie wan gi ground pressure. Yes. Nikech ing'eni samwa bedo kaka koro kamwa bede kae. Yes. Wan gi what we call live dead loads and live loads. Manyiso ni kaka wabedo kani the bedo transmitted dirot kama wantie ni. Dirot na manyo kama strong. Matiende ni otere pillar. Kaka koro pillar mantie kani. Oro tere kona. Koro pillar ni ukine kodhi mochakore nyake foundation. Kama luongo ni stable ground kata rock strata. Yes. Yes. Koro kanyi is very stable. Makata koro ndek ni moro bede to yudo ka en kama nitie kata kopo ni ot move nikech ot to nyalo bedo gi yungni matin. To koro bedo gi gimo luongo ni even settlement. Maonge gimoro ni yudo ni konya chiel dhi piny to konya chiel ochung'. Kiyudo kama konya chiel dhi e piny to konya chiel ochung', timi neno ka nitie cracks. Cracks mane udi neno nitie moko madhi diagonal at 45, hapa ni seneno gi ng'eny udi. Mano nyiso ni nitie kuma konya chiel sienyore to konya chiel ochung'. Koro kama ochung' to macha dhi piny, it means ni koro that crack bedo at 45 degrees diagonally. To nitie cracks moko be mido kodhi straight kama. Mano nyalo bedo as a result of gimo wacho kuoyo gi chuodho. Plaster okodhi maber. Ma en chuny twak nyakora Ramogi, kendo wang'iyo gik ma bende mulo ngima dhano. Ma en ot, ng'ata mane gi ot en ng'ama janyadhi. Ng'at ma onge kode bende wacho ni an bende abro gombo mondo abed gi ot machalo kod ma. Ma adwa penja.
joma gedo ng'eni anyalo neno kit odi kata od ng'at machielo to wacho ni agero ot machal kod ma. Kendo adhi amanyo fundi ma ok samoro ong'isa gima dwaro, manyo fundi ma samoro mano gere ng'isa ni ma inyalo timo kama piyo piyo. Ere richo ma nyalo bedo godo? Mano nyalo bedo gi richo nikech mana kaka iwacho ni ot en nyadhi. Gima watemo nyiso jok madwa gedo mada bedo gi udi, owacho ni ber kidhir consultant, nikech consultant biro miyi paro kata idea gima onego itim kaluwore kendo gi budget mantie gi chike moketi gi sirikal. Nikech ok inyal gedo ageda kaka idwaro. Nitie gik moluongo ni coverage, plot ratios, mago gik ma nyaka bed considered. Inyalo neno od ng'ato kaka iwacho ni od ng'ato ber, tineno ni fundi biro dhi ng'isi ni odni wan wagere, ti no tiyo gi 3 million. Yes. To 3 million ni ere kaka ni chope? Foundation no kawango, labor no kawango, material cost no chalo nade. Ineno gik makamago. Koro gima nyalo advance mawinjo kawuono, kitimo gimoro di ir consultant to miyi advice, or it will be cheaper. Jomoko neno ni consultants are expensive. It will be cheaper nikech obo ng'ado ni rieko, nikech sani kaka koro watimo design, mostly watimo ko gimolo ni computer aided design, watime e computer. Ma wagol gimolo ni 2D layout gi perspective, wang'isi kaka ot biro chalo, gi cost, gi materials monego ti, gi mawadhaneno kapok watimo design. Advice to kidhir fundi direct, yes, masa moro opimo ni gi wang'e mong'isi ni mafuta dek, in kamoro kiwinji nikech kamoro en ng'eno dwaro tich. Tinya yudo ka sama kore dhi ma kore ng'iye kaka layman ma kore neno gima osechung' tiwacho ni ok adware ka chalo kamano. Mano kelang'o? Mano ng'isi ni already there is cost in card, to ka nok idware nyaka muke. To sami muke no cost nitie, to sami muke no to itie mwalongo ni structural integrity. Chalo nadi? Nyundo to chore to foundation okuni kech sama ange okuta makete diere ka. Yes. Tamuke achore koni. Tingeni foundation to kachoro. Mangiso ni gini nitie kama weak. Koro mago gik moko mwatemo kwa oganda wani watemo avoid. Just face the consultant, obiro miyi paro. Okay. Obiro ng'isi kata pesa minyalo tiyogo. Yeah. Kawatiko, nitiere wach mani wacho ni nitie reinforcement mitimo ne korot. Wacho nyalo tigi wall pass kata nitiere gik ma itiyo godo mondo korot obed mongirore. E wi tado to chalane nikech sama koth chwe kama bende waneno ka wi tado bende samoro kata yamo nyalo biro to wale mayot kendo oganda gi midhiero. Wi tado, gima kelo wi tado en gima luongo ni covering. Matie ni tile, nitie gima luongo ni deck, light gauge gi. Koro gimidhi kete wi tado luwore gi ema biro determine bao kata truss mitiyogo. For example, kidwa tiyo gi tile en gima pek. Nyaka iti gi bao mapek moluongo ni 6x2. Ineno. Kata 150 by 100 millimeters. Kimiye gima yot, to definitely obo nyuore. Ariyo ni mano, interval mar truss nitie ma is recommended. Kikete maduong' to yudo nafas moyueyo to yamo donjo. Pogruok mar kaka iketo bepego. Kaka iketo bepego. Nitie ma recommended mar 1.2. To nitie kendo gik mwaketo mwaluongo ni collars, extra reinforcement. Koro magi koko tim to yudo ka obedo weak. Yamo nyalo donjo, yudo ka moro modonjogo to ywayo dhi. Yes. Koro e weche mag samoro ni ng'ato wacho ni an oda ni adwani mondo mi atwe gi wein kata kete gi chuma ma mirido gi wiyegi. Ng'ato wacho ni adati atia gi mosumal nyaluo mar mabati ni. Pogruok nyalo bedo kanye? Oking'e kaka ka en tado, nitie tado mag chuma. Truss mitimo waluongo gi light gauge steel, mag aluminium. Mago bedo screwed. To ka en bao, to wagoye gi musmwal. Nitie roofing nails. Karo nitie type of mabati moro waluongo ni dekra. Mwago gi stacks. Gin gi stacks musmwal moko matindo tindo migo gigo at close intervals. Yes. Yes. Okay. Ng'ama kaka nawacho, ng'ama samoro dwa timo loko ot, magi betinde timore. Nagero ot chon, tadani mondo mi alok kata mna chal mare. Adwacho ni adwa renovate ni odni mamiye chal manyien. Ang'o minyalo advice ng'ama dwa timo ma? Samoro ne ot mar kona 4 tidwa ni timne extension moro machielo. Ka en ot ma samoro sitiyo kata higni 10 kata higni 20. Ang'o gini mowinjo bed ni ng'at madwa timo mato hikore mar ng'eyo?
Okay, mano waluongo ni remodeling. Koro remodeling kidwa timo luwore gi mokwongo gima nyaka consider en space mantie kama idwa mede otno odhi bedo maromo nade. Is it able to accommodate nikech nyaka koli team redesigning idhi pim the existing molung ni as built drawings kati idhi team nikech samito timo remodeling imiya gima molung ni brief gima idwa timo gima idwa medo kamoro ni bedroom adek idwa ni medo obed 4 idwa ni ket study idwa ni ket private lounge. Koro mago te kisemiya tadhi apimo od cha kaka nogere cha tang'iyo gi space mantie tapenjo gik makamagi bo nyalo timo to kwa yudo ka space is so minimal e bathe koni to the rule of thumb and we go vertical matimo medo ni udi moko nitie mashionate kaluwore gi onge space minyalo ger man still pod ibro dok e consultant o biro motimo measured drawings to biro timo design based on brief mimiye. Ng'ato nosegero ot motieko mana weche mana wawachogi to wacho ni adwa loko odni mondo obed gi tiles ochako go dier ot gi nyundo kogolo simiti mane oketo ma bende nyalo kelo hinyruok moro amora ne ot kata yomyom moro amora ne ot. Ok ahinya but giming'e ni sama nitie any vibration e ot to impact nitie to gimoro kaka koro simiti waluongo ni screed mano koro inyalo go muke carefully with the help of a consultant kata ng'at man nigi lony manyalo nyisi kaka onego bed ni timo nikech samoro inyalo wene fundi to en obiro gi saruru ting'ene ni koro okunyo ka ng'at kunyo puodho to onego bed ni goye carefully with a chisel and a hammer iduonga mos gimomiyo iduonge ga is always mondo style cha oyud kama inyalo groute gi adhesive oyud the impact mane gimitimo. Gimi wacho ni minyalo piele ni owinjo bed ni chalo nade oduong'e mondo bed ni okunyore koso iwe kose gol simiti cha tiwe obedo flat kasti keto gimoro ma kata kuyo moro wiye te pange. Ema wacho ni iduong'e mondo obed gi sami keto tiles kiketo gi adhesives koro that bond gima miyo bond cha bedo en buchego koro there's what we call the gima omoko kanyakla ineno ke ywe ma smooth to samoro bond cha ok bi bedo koro dwani bond cha bedo sama koro adhesive cha nitie to samoro idon sami kete cha odhi settle bugo moro matis mani duongo cha koro ing'eni it's like omake matimata koro konyal move. Tinde bende lonyo biro loso kata medo ber ot gi eiye ahinya te witado kibro ng'i witado no kama moko ket gypsum king'e witado moko jomoko tiyo gi board ceiling board king'e witado jomoko bende tiyo gi plywood ang'o minyalo wache magi ok ne ber to ne ngirruok mar ot. Okay, mokwongo mano waluongo ni suspended ceiling majorly gimomiyo iketo ceiling board malo is for liet besides what we call aesthetical value ber mar ot gimomiyo koro ineno ka nitie moko madonjo kaka gypsum with different patterns. Yes, mano koro ber majorly on the secondary part of it. Yes, but pek ne en mar geng'o liet kich samoro liet ma malo cha radiations matimore koro odhi ogeng'o. Ariyo ne mano nitie moluongo ni acoustic effect ogeng'o koko manyalo wuok room ni kadhi e room cha nikech koro ka wakete room kaka for example wabede sitting room koro kanyo dhi bedo airtight so there's no that acoustic effect miyo ni koko inyalo winj kocha cha there's a barrier sound buffer. Yes. Okay, ntiere mana kuom ranyisi wach mar kete kisekete liet miwacho ni ogeng'o ka malo no nyiso ni liet will be concentrated between the board the ceiling board gi mabati ma nyalo affect nade witado bentie mora ma nyalo affect godo witado kata nyalo affect godo wach mar ceiling board ma iketo no. Not really because ng'eni tado nigi breathing space nitie kaka ok en malo kucho to ken so tight nitie kaka yamo nyalo kal nitie some spores but we are trying to prevent them as much as possible. Koro the effect moro monyalo wacho no nyalo bedo kuma lich monyalo kelo damage the negative effect to onge. Yes, and again it also like area kama nyalo time storage kech one gik moko kaka storage tanks e udi
kuonde mikano gie. Gero ot gi yiend ambewa gi maonge yiend ambewa ere ma samoro nyalo bedo ma gi ber mar yiend ambewa gi onge mar yiend ambewa ka samoro ng'ato keto na ventilation moko mokete sing'enge matin kaso weye gi dirisha bende. Gama. Gama koro kama yiend ambewa gama kama samoro ng'ato nyalo kata mana sogoro lwete kama to kalo Okay, for security reasons kwa ng'iyo gi your security gama one ok ober nikech ng'ato nyalo wito gimoro amora. Man is one in the line of security. But ka ber to nego be nikete up to what we call the wall plate magi makre gi mabati. Nikech kata sami loso drisa nigi vents manyalo kelo yamo. To ka in the event kama koro onge gine wanyalo wacho ni kama kuliet ga kabisa. To waketo height marot moluongo ni headroom bedo malo matin. Then we also have mechanical ventilations where we want the ACs, you know, manyalo fan gik machalo kama. Wachni mogika jaduong' Asiyo ka watieko kae kore wuoyo gi nyikora mga jwang' ng'ado ne gerieke kinde ni mar koth mar El Nino. Ne agwero kamano mokuongo kuom ya thuolo mar twag jo Ramogi to gima nyalo nyiso ogandawa ni gimoro amora nigi ber gi rachne. El Nino obiro wanyalo wacho ni obiro mang'eny. An ndala kara chwanyo kanyalu wapidho yiende. Kinde ni wapidho yien aneno ka cham dhi maber to wangi gima nyalo ngi kwayo ogandawa kata nyiso ogandawa ni gini en ochalo wanyalo ne Haiti. Koro nego wakaw precautions. All right. Yes. Erokamano ahinya jaduong' Asiyo kuom yudo thuolo mar biro Ramogi kendo loso kodwa wang'ado rieko ji ong'eyo ni to gin ang'o gini ma nyaka ng'ato ng'e sama ogedo kata kodwa dhi nyime gi gedo. Nyakwa Ramogi mano bende makelo e giko mar twak mar Rameny Piny Odhiambo ma kawuono wamenyo udi chenro pek manyalo bet kanyakla kod both ma samoro dipo ni watimo wawegi ka ok wang'eyo. Mano emomiyo ne wan gi jalony Evans Asiyo. Kao kamano to in ma iketo wang'i Ramogi TV e twak mar Rameny Piny kaachiel kod yawa mosirowa poch gi pak nyinge en George Bati warum sa adek weche manyien mag Oimore. Jacob Yogo lando tho mar wuongi Lucas Yogo Magidha. En wuod mosenindo Matthews Magidha kod Peresila Magidha. En owadgi Maria, Angelina kod duto mosenindo Ong'aro, Onywera gi Getruda. Monde ne gin Jen Yogo kod mago moselal Anastasia gi Yunia Yogo. Nyithinde gin Pastor Steve, Eric, Jacob, Philip, Pamela, Millicent, Maria, Atieno, Achieng, Akoth, Grace kod duto mosenindo Bishop Jackson Yogo, Bishop Thomas Yogo, George, Monica gi Peresila. Ikmare biro timore ngeso tarik 2 dwe mar 12 higani e dalane Bodi, Kolunje Seme, Othany West Sublocation, kotele kod Father Ignatius Otieno Olo e bwo kanisa mar St. Anthony of Padua Kajulu Parish Catholic. Nin gi kwe wod Serafina osiep Jaramogi Ogingo Dinga Yogo jathum. Walando tho mar Mama Helena Ochola Adega kata Nyaro Nyaso manotimore tarik 30 dwe mar 10 higani. En e jaod mosenindo Richard Adega Nengo.